Alvans jiwacho ni oteku mar ng'anyo ni odok piny. Nikech ntiere kaka ng'enyu osendhogo dwaro mar jopiny. Nikech koro jomoko osegochnegi, jomoko donjo e sirikal. Oteku mar ng'anyo, in kinene joma osebedo e ndara. Odok piny koso owe. Trevor, ng'ama paro ni oteku mar ng'anyo dok piny mana ng'ama wuondore. Gima timore sani ni onge thieth mosemi gini. Ing'eni jogo ng'e tuo to gikia yadhe. Gima timore sani ni shida madhi mbele, uchor mbele. They have postponed the problem. Yes. They have not solved the problem. Yes. Ana dhi ndara personally. Eno dhi ndara. Anyalo kwan kata joma dhi ndara. Anyalo kwan gi around nikech nwang'ere molo ndara ma Thursday ji ne dhi ji matin malich. Wang'e ne mae ng'amo mako gini motegno ma en ochune ka ywak punda. Manyako remena nyako bi. Oteku pod odok piny. Ok odok piny. Gima na wacho mokwongo ni kane ji odhi ndara, gima ne gineno maduong' mokwongo ne en reject the finance bill. Koro nitie jomoko mane ing'eni sama wane struggle, nitie joma nigi short sighted, they are short sighted in the struggle. To mana kaka wacho ni nitie long term kod short term. Ing'eni long term end game of the struggle en gima kata koro Raila owuodo mar Raila Odinga koro onge. Wakonyore akonya kucho ni jaluo nyaka bed kacha eka nyaka wayud konyruok. Mano long term. But short term en kaka wanyalo kala ora sani kwa iko ni gima timore gima kiny. Gima osetimore ka Trevor en ni yawa ma Josiasa kod interest party osetemo kawo girwa ni mateka. Gidwa biro man gi nyakwaye. Koro ka gisenyo nyakwaye to giloke gir dhoo. Koro gidwa kele ni odwa. En wach mar odwa. Koro ok en wach mar dalawa. Koro wado ka joma okuche ka gin koro giwacho gima opogore. Kanyo wang'anyo tiyudo ni jo ng'anyo makaratina kod menyeri gin gima giwacho ni Mudavadi kod Raila must do what? Must go. To an gojero gi joma moko wan e town gima dhi sit. Wan wacho ni Ruto nyatimo nade? Nyaka dhi. Koro gibite the struggle. Kech koro wan maono ma wan go. Gima waneno wafwenyo ni gin gima gineno o gin gima gineno. Kato mar ariyo mana kaka jaduong' ojero wacho ni wan joluo kata wan e struggle. Samoro wanyalo yudo kata gimoro matin momi wadwa ka koro miyo wadwa mbadi. To wang'e no wadwa molo be ni kacha matiyo maber mosekonyo jowa. Ing'eni seche moko nyalo lendo chunyi matin. But seche moko ing'eni nyalo paro, inyalo koso ywak sama in gima iti. Ka bang' wige ariyo kiduogo iparo gima ne wuodi timo gima jeti tamoni. Mirima nyalo maki kino matek. Koro miyo serikal ok nyalo kawo ni gini noserumo. Ni koro miyo gidog gidhi gitimo nade? Gidhi ginindi. Kech lokruok madwaro pok watimo nade? Pok waneno. Ka sani dango wach ni wakawo mbadi, waketo kacha, wawach ni wakawo wete odhi kacha, to IEBC mano ma wakura pok waloso. Dono kamano koro maandamano manyotimo onge tiende. Manyiso ni ng'acha kata ng'ama chiemo nolokore kodwa mok wadwar, pod biro ma wang'o, biro ma wakura. Akeni biwinjo maber. Ko wacho wach mar transparency and accountability. Bedo gi ratiro kod timo gik moko e lela. Kaka kawo polis. Inyiso ni polis ikawo kanye tikawe ji adi. To gin ji to wago kwan ni sub counties mwaka constituency gin adi. Tadi adi to total wa momiwa gin adi. Ratiro mar bedo open no pok obiro maber. Koro miyo ng'anyo pok odok piny. Pod wang'iyo kaka ng'anyo dwa timo nade? Dwa terowa. Emomiyo wamiye notice mabor mar nane. Kanya gana en gi nafas. Monyalo timo nade? Onyalo timo.